warito gigeno giliyo ka jatend treasury Professor Junguna Ndung'u dhi somono budget ma kaka manisa wacho en trillion 3.6 to kendo wamedo gima osiepa manie studio kanyo wacho ni nitie gimiluongo ni debt redemptions. So debt redemptions be dhi chwalo budget wa nyaka trillion 4.4 mana kaka osewacho. Koro king'iyo budget mar rekomenda mar 23-24 wang'iyo kaka pok mar omendani ochwal migao mopogore opogore. King'iyo kaka migao mar roads madhi yudo pok maduong' moloyo ka gidhi yudo omenda maromo bilion 245 to ng'ato biro penjore ni tang'o momiyo budget dhi malo pile ka pile to ngima medo bedo matek kech kaning'iyo ikomenda 22-23 tiyudo ka budget mane wan godo en trillion 3.3 to pile kaka wan jo